Kuonde tiegruok mapacho ka ahinya mago mag TVET ok bi nyalo romo kwan mag jopuonjre ma oyo 500,000 manotimo penja mar KCSE higa mokalo to ne ok ochopo greda mar donjo achiel kachiel e mbalariany. Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi wachno. Bang' duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo, sani koro jopuonjre manyo okang' machielo kodok korka medo tiegruok margi e yor somo. Kopogore gi jopuonjre madhi donjo achiel kachiel e mbalariany, thoth jopuonjre ma nyocha otimo penj nyaka many tiegruok e kuonde tiegruok man diere ma isomie tije lony mag lwedo kod lony mamoko. Kuonde tiegruok ma otisi ni TVET. Higa mar 2019, e kwan mar jopuonjre mohewo 600,000 mane otimo penjgo, 20,482 kende mane odhi e mbalariany. Kwan mane weyo atamalo 72 mar jopuonjre mar manyo kuonde tiegruok mamoko kaka TVET. Higa mar 2020, jopuonjre mohewo 400,000 ne oyudo grade mar D+ kadok piny. Higa mar 2021, e kwan mar jopuonjre mohewo 800,000 mane otimo penjgo, mohewo atamalo 50 bende ne oyudo grade matin ne C+. Duoko mar penj mar higa mar 2022 nyiso ni e kwan mar jopuonjre mohewo 800,000 mane otimo penj, mane oyudo thuolo e mbalariany gin mana 173,345. Kwan ma weyo atamalo 55.8 mar jopuonjrego oko. Kwan ni chal ka gima medore higa ka higa. Bende kuonde tiegruok ma Kenya ahinya to mago mag TVET ni kod thuolo moromo mar rwako jopuonjre ahinya, to e kinde ma migawo mar somo ramo ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo, chik mar 100% transition. Eric Wasonga en japuonj kod jalony mag somo mag TVET kendo miyo wa ler mathoth ewi chal mar kidieny ni. Nyithindo motimo penj te king'iyo nyocha gin 800 gi wiye. To 800 gi wiye gi iyudo ka nyithindo madhi donjo e mbalariany, king'iyo gi nyithindo ma ok nyal donjo e mbalariany, ma ok dhi donjo gin 633 gi wiye. Nyithindo gi ng'eny. Mane momiyo iyudo ka nyaka technical training institutions ma private koro donje, lakini nyithindo go pod ng'eny kaluwore gi the technical and vocational training institutes ma wan ga e Kenya kae, kwan no pod ne malo. Mane momiyo ka nitie nyithindo moko ma seche moko ok yud ga kama ginyalo donje. Kopogore kod wach mar thuolo, bende yangore ni kuonde tiegruok mag TVET mag piny owacho onge kod masinde mag tiego tije lwedo. Idhi e polytechnic, iluongo ni polytechnic, onge gi equipment. Nyathi timo mechanics, to onge gi the current engines. Nyathi timo kata mana wiring, kata mana electronics engineering for example, kata ma plumbing. To onge gi resources, ok yani piping ni, ok yani pipe nitimo nango, titude nango, ma pipe mar pi koso ma pipe mar minyaga, ma konyango. Koro nitiere pogruok e gima timore e kor gweng' gi technical institutions mane e buore. Sometimes the equipment is not used or not used well, and with such large class sizes you just don't get the opportunity to use the equipment adequately. Jopuonjre ma yudo grade mar E gin moko kuom jopuonjre ma ijiwo mondo dhi e TVET. Bende en adier ni giyudo ngima mar tiyo bang' riwore kod kuonde tiegruok gi, kata bed ni marks gi ni piny. Nyithindo moyudo E gi nyithindo ma osakawga ni gi nyithindo morem. Mana kaka ji wachoga e ndalo machon ni ng'ama noyudo E certificate ne onge. Ni nyathi moyudo E to timo kata mana artisan course. Artisan course mar NEC nigi thuolo mar wuok e artisan kodhi e craft certificate ma en bo tim diploma ma chieng' mar achiel odhi otim degree. E kinde ma koro jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 manyo kuonde ma degriurego, jonyuol bende ikwayo mondo mi oriw nyithindgi lwedo mondo mi piny Kenya ochop lek mar 100% transition. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne osingo e kinde golo duoko ni gibiro neno ni japuonjre ka japuonjre oyudo thuolo e kuonde tiegruok duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano kuom kete Ramogi.